chike e od bura kwan mag jod bura mag Azimio kata kirango oromo chopo makare ka jo Kenya Kwanza ramoni la kadhe detamgi ngi kada yawa ge to ne siasa mun ngene ka boko the policy part of it yawa ge ni manango so ne siasa yawa ge ni na siasa cost of living was awacho a platform opogore kata no wacho nyaka ka ni microeconomics kata cost of living oker gibi chiego kinyi te wacho ne kawuono koro nitiere baton moro mwade koro wuogi dhi ng'iewo mogo pesa di mogo de 170 koro dhi ng'iewo 130 ng'eni there's a production cost mana mogo ndalo moko ne ker machon Uhuru Muigai Kenyatta no wacho ni bech unga dok piny kichopo te yudo ka ng'ama no import ng'ama no kelo oduma koa Brazil no kele ka tax ni malo no sachulo tax kata ogoni mana kwan production cost to ngise ne an mai gi monenga use gini mondo ayud ohala kidagi ni do na use bei mapiny to mongiso ne kido na use bei ka en 170 tido na use 110 nitiere siling 60 koro mane subsidies cha mondo ng'awna koro iyudo ka en gima ok tim overnight ga microeconomics ok yire time overnight. Number 2, dola kaka winjo koro dola ringo ni dola osechopo 160 samora mora wa advice ga ema mino jo serikal ne tim gimoro mora monetary policy mondo dola dog piny konyo na 160 ni thup ing'e tiere export and importer ng'at ma uso mondo ne oko mangi ma uso mondo ne oko mangiso ni ebu chiemo maber ka dola otimona na dola medore nikech ing'e ko uso tichula en dola mangiso ne mbe ohande ni malo koro gik mitimo ga mose policy king'io policy mar serikandwa ni Uhuru Muigai Kenyatta gi sirikande ne nigi gimiluongo ni monetary policy gimiluongo ni subsidies mangiso ne ya ka bech mafuta dhi mang'eny to kaw bech mafuta to bei mang'eny cha wene sirikal okaw subsidies mondo bei matin iket ne jopiny to mondo mine dola dhi malo sirikal ne nigi system mar policy mido ka nitiere kaka iwole kisungu luongo ni policy tools or tools of decision making a policy mangiso ne ka dola dwa dhi mbele to kaw reserve mar sirikal to mwage economy koro supply bedo mang'eny supply and demand to dola dhi piny sirikal ma sasa no wacho ni ya ni ogidwa mulo dola in terms of kedo gidwa ni supply and demand kisungu luongo ni equilibrium samosa kawe kaka no kawe ni okonyal chako wuok e production side ni mondo any language makata zimie mungisu sani ni tunataka serikali kama wacha Kiswahili no or reduce the cost of living magi gik ma policy manyaka jopiny makata kini miwinje sani sine excited ingeni Kalonzo wacha malicha ahinya iwinje kuma malo wacha cha IBC mabedo constituted ni dong ni e dialogue